Kanise kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho mamalo kod jotelo duto moyiere pacho kae ochop singo mane gichiwo ne jopiny e yore dongruok e kinde ma bende gikwedo ndhicho mag oganda. Wawinj matut kuom Jojuma. Joten kanis ni gimoriko ni uwe kinendo masidho Bishop Boniface Abanga kaka joten kanisa no mapefa igwego mag South Nyanza ne ok gimor kod yo ma indhiyo goji e pacho kae kaachiel kod yo mathoth jotelo manie yier koro timo tijgi e pacho kae. Wakwedo nikech onge tiende mak ng'ato lal kode to moloyo ni jomolal go moko kuom gi bendi nego. Ok wayie ni ng'ata nyalo nego ng'ato nikech ngima marwa en gima Nyasaye okete nengo mamalo ahinya. Okinda ne wane kaka kanisa ok gibiling ka piny owacho ok tije yo makare kabindo kwedo weche ma osebedo kaliekore ni piny owacho mamalo osesoyo kanisa ofuku. Wan wang'eyo ni kinde ka kinde ok wa campaign ne ng'ato. Wan wanyiso ji qualities mag leadership mondo jo Kristo wa otim yiero ka gidwaro yiero jotelo manigi qualities. To ne nitiere kanise moko manokawo sirkande ni moa e polo mano wachgi wan ne waonge wachno. Joten kanis nigi e kaunti ma Migori wacho ni ok gibiling ka piny owacho ko jotelo mane giyiero ok tinegi makare kako machielo bende gikwedo siasa momondo e kaunti ma Migori. Pingo makata debed mana ni wan bende ne wago ombulu e sirkande to pod ne wapinga nikech adieri nyaka wachungo. To kata ma bende ber nikech yiero machielo biro kik watim kosano ma kanise uloko kuonde ma campaign kikuyie. County ma Migori political class ukuodo wiwa gimomi ukuodo wiwa upogoru to jomoyieru tachiel. Jakom ruogo ma bisobe kaunti ma Migori e Sau Jobando ne wani ok gimor kod kaka thoth josiasa e kaunti ma Migori koro donjo e siasa momondo kar mondo koro giti ne jopiny manoyierogi. Sani kor kularo positions ng'ato ka ng'ato ng'e kama notweye raia manotweyo ka raia notweyi kaka MCA titich MCA ka raia notweyi kaka mbunge titich mbunge ka raia notweyi kaka women rep titich women rep. Ayiero ni ukelwa development. Siasa dwadhe marach Migori ka nikech instead of nyisowa uru duto te development to unyisowa teko magu. Joten kanis ni giwacho ni ok gibiyie mondo ko josiasa dhi nyime kod siasa momondo e kindeni ma onego giti ne jopiny. We are praying that our politicians must know that when they were campaigning, when they wanted those big positions that they wanted, they gave some pledges to the society. Some of them gathered up pastors together and bishops, and they gave some pledges. We are waiting to see whether those pledges is going to be done. Bishop no motel ne kanisa no mapef bade manyanza Boniface Abanga mane osidha yanga to korka kore ne okwaire ruok e kanisa no mapefa. Mana kana chako chima no yera ka ocho ne jo kanisa mapodo kere joalo mapodo kere leadership was get in place kake neno ane. One, I am the regional bishop. This is my deputy regional bishop. What did you? Kanya so mi wangwano giga uchiel. Koro ega uchiel okang ni bedo oko. Idhi mana inyo ki bedo oko ega uchiel. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Duol manyien